Mar 1098. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oyiero jotend mbalariany e mbalariany 13 ma pacho ka. Lokruogego oting'o mbalariany ma Jaramogi kama oyier Ngire Emily Achieng' Akuno kaka Vice Chancellor manyien. Komachielo Ngire Charles Omondi oyier kaka Vice Chancellor mar mbalariany ma Tom Mboya. Ngire Nathan Ogechi oyier kaka Vice Chancellor e mbalariany ma Kisii. Ngire James Kahindi oyier e mbalariany ma Pwani. Mamoko ting'o Ngire Joyce Jepkirui Agalo ma Machakos University, Ngire Benedict Mwavu Mutua, Technical University of Kenya, Ngire Thomas Kimeli, Cheruiyot, University of Eldoret, Eric Koech, University of Kabianga, Barasa Lwagula, Alupe University, Douglas Shitanda, South Eastern Kenya University, Linus Gitonga, Karatina University, Peter Mushiri, Dedan Kimathi University of Technology, ka Peter Muriungi oyier ka Vice Chancellor ma Tharaka University. Wadhi nyime.